ni kendo Ramogi gikone to piny owacho golo omenda maromo bilion 16.7 mar Jodongo kod jogo mang'aw e pacho kaendi e chenro mar inua jamii. Piny owacho koni omenda no biro bedo e bengi mar joma yudo sirgo chakre juma manyien bang' leo chulogi kuom maheo dweche 7. Kaka Jodongo lero, bende gisingo medo kwan mar ji mayudo sir mar inua jamii kuok milion 1.2 nyaka milion 2.5. Kuom mahao dweche 7 koro, Jodongo kod jogo mang'aw ma osebedo ka yudo sire bwo chenro mar inua jamii osebedo ka rito chudo margi mar dwe ka dwe koa kuom piny owacho. Riyo margi mar rito chopo e giko bang' piny owacho golo maromo bilion 16.7. Ma omenda mabiro konyo kiye kod nyithindo mang'aw, Jodongo kod ji man kod ng'ol kuom dweche mane oselew kochakore dwe mar 11 higa ma okalo nyaka dweni mar 6. We know we've had arrears that we have not paid from November to date, and we are happy to say that those funds are now ready. Government has released, Treasury has been able to give us 16.7 billion. Tumekuwa na changamoto ya kwamba pesa haikuwa imepatikana na zaidi ya miezi 8 hawajapata pesa zao. Lakini sasa tungetaka kuhakikishia kwamba hizi pesa ziko tayari. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 tutakuwa na mikakati ya kwamba hizi pesa za wazee wetu zitakuwa tayari kila mwisho wa mwezi, ndio hao wazee wetu waweze kusaidika na wasitaabike katika mahali yao ya maisha. Bende piny owacho medo omenda moko ne chenro mar chiwo chiemo ma ichwalo e bwo chenro mar niche, ahinya to ne nyithindo ma odak e counties ma Kitui, Kilifi, Marsabit, Turkana kod West Pokot. Gichano medo kwan mar ji mayudo sir mar inua jamii yare milion 1.2 nyaka milion 2.5. Singo mar medo kwan mar ji mayudo sir e chenro mar inua jamii kata kamano nyalo bedo matek kaluwore ni e bajet mar hik omenda ni, omenda ma ochwal ne chenro ni odok piny nyaka bilion 38.3 kipimo kod mar hik omenda ma okalo mane en bilion 39.5. We are in the process of cleaning up the system to remove the ones that have we've lost through the natural attrition. But I want to say we are on course, even as we try to improve the numbers of the beneficiaries from the 1.2 million to about 2.5. And we will do that progressively, yearly, to increase the numbers. Omenda gi jalup jatend piny okoni biro bedo e bengi mar jokanyo mag inua jamii chakre tarik 28 mar dweni. Jodongo, Ramogi TV. Kawadhi e county ma Homa Bay kama pur omako